An gi nyinga iluongo ni MC Ozum Kapeta. An gi nyinga iluongo ni Sara. Yes, mano Sara. An gi nyinga iluongo ni Sophie Stella. Mano Sophie Stella. Manager Malega. Bas, gimomiyo wan ka wadwani mondo wawuo gi joma chuo. King'e ni ng'ama dichuo man gi nyako ma chwe madhige ba, wadwani mondo wawuo kodi matin. Sophie dake jiwa kanyo. Ozum kongi. Sara. Anyalo miti. Bas, wadwani mondo wawuo kodu matin ne chuo mating'o nyiri ma chwe kadhige ba. Chieng' moro achiel ubro yuago koku. En uyuage kabisa. Kendo koni nyathi machwe kidhige ba bro keti gi tich matek. Onyalo metho kosemer to kasi ni baby boy tera e chuo. Koro in the process midwa terege e chuo ni. Bro do ka nyathino pek kidi. Ibiro yuarigo miweni golo jatuo e ward 11 itere ward 12. Ibiro yuarigo to nyathino biro negi gi wen miweni biro bedo kumentie no. Kendo joma ting'o nyiri machwe kadhige ba tafadhali manyeuru nyiri miluongo ni Slay Queen koso. Kaka an Sara Slay Queen lakini noneni. Ya inyalo kawo Sara, anyway inyalo kawo Sara. Inyalo kawo an ka. Sophie be nitiere ka Slay Queen. Ya. Kino chieng'